Machiegni Nyakaramogi weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto obago romo gi jotelo mawuok e gwenge ma masawa mar piny Kenya e kar jot mare mabuore Nairobi motelo ne limbe mare migeno nobiro timo e gwenge ma masawa. Koloso e romono kawuono gokinyi, jatend piny nowacho ni romono en matwak ewi chal mar pur kod pith, jiwo ohala kaachiel koda dongruok ma biro dhi ne jodak ma gwenge ma masawa ma Kenya. Jod bura ma pacho ka opwoyo guch omenda mar NG-CDF ka gimedo ni ber mare osebedo ka nenore e gwenge ma Thurka. Ka giloso e kinde pok mar omenda mar milion 72 ne jopuonjre maonge kod nyalo e kar chung od bura ma Eldama Ravine, jod bura go eko osiemo wang' jogo madwaro mondo mi ochung mich mar omenda kowuok magulu mar NG-CDF. Jaod bura ma Mogoti Ruben Kiborek omedo ni kata bed ni kaunti ma Baringo nochiwne omenda mayo bilion 90 e kind thuolo mar dweche 12 mosekalo, dongruogego pod ok oneno malach ka pogruok ma kamano wacho ni osenene aguch omenda mag NG-CDF kotenore kod okenge mag chwalo dongruok. CDF is here to stay, and I want to thank this committee, NASC, for what they have done. They have led the National Assembly and the Senate in the process of amending our constitution so that CDF inakuwa entrenched kwa katiba. Watoto wako na sisi tunahangaika sana kwa sababu hatuna TVET ingine, hii ndio tuko naye. Nilingojea audit ya hiyo pesa, nilikuta watoto ambao tulikuwa tumepeleka huko 200. Ile tuliona ilikuwa applied na nilipatia kila mtoto 15,000. Ile ilikuwa applied ni watoto 84. Ingine ikaenda wapi? Kuna wale watu wanasema CDF ifutiliwe mbali, CDF haisaidii. Ningeomba watu wakuje kwa kikao kama hichi, waseme hayo maneno, sio kukaa pale Nairobi. Kama kuna pesa imeguza mtu wa kawaida, ni pesa ya CDF. Ndio pesa ambayo inatengeneza madarasa. Tunaweza kuona kule nyumbani ambayo imebadilisha maisha, au walimu wenyewe wanaweza toa ushuhuda ile kazi CDF imefanya na inaonekana it is feasible, it's life changing, na watoto wetu wanasoma katika environment mzuri kata ya CDF. So ni kwanza Odiochieng' mar adek, nurses maromo 800 mawuok e osiptal maduong' ma Moi Teaching and Referral mantiere Eldoret obago ng'anyo e boma ma Eldoret ka giywago nok mar gige thieth kaachiel gosara magi. Chenro mar thieth e osiptal ma Moi osebedo ka yudo ng'ikruok ka jotuo osebedo ka yudo thieth kuonde mamoko. Kaka kamano, nurses go oramo ni ok gibi dok e tich nyaka piny owacho winj ywak magi. Obila nochiwo arita kwe ne nurses go e kinde ng'anyo ma kamano. To supervise the suffering of our patients. We rather stay at home than to see them suffer. We call upon the government to make sure that these things are articulated. Number two, I want to call upon the Kenya Medical Practitioners Union, the Union of KUKO, and KUDEA to join us in this battle, because it cuts across all the workers in this hospital. Kitu ya pili, tunaomba viongozi wetu, aswa injinia wetu Engineer Sudi, wewe uko karibu na rais. Wewe ni mbunge wetu ambao tumekutegemea na umekuwa ukitushughulikia kama wananchi wa Eldoret. Tunaomba ya kwamba enda muongeleshe rais, mwambie ya kwamba wananchi wanateseka. Ninachoeleza tu public ni kwamba wasikae nyumbani, watafute hospitali kunazo zilizo hapa karibu, waende wahudumiwe, lakini hapa tunawadvise tu wasikuje katika hiyo hospitali yetu kwa sababu tumeacha tu wanafunzi peke yao. Kitu kitachotokea kwa wagonjwa wao, wauguzi hawatohusika. Maanisha kazi imeshinda mtu mahali fulani, na kama ni CS apewe kazi kwa light kidogo mahali ingine. Tunasema CS tafadhali isikuwe ni kwa TV tunaona masungumuzo mzuri ati things are working nini, but in the ground, sisi tuko ground, things are not working, SHA is not working, patients are suffering. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe otelo network mar bero chenro mag pur e chiro ma Malindi e kaunti ma Kilifi. Kagwe noromo gi jokombe mag board mar migao no bade makadho nam chumbi kama ne gitwak e yore manyasani mag bero nweng'o mawuok e puothe
kokalo kuom tiyo gi teknolojia manyasani. Those people, you might have to be working with those people. If they are in a parastatal and you hear the organization is supposedly going to be merged with another organization, now is the time to engage people. It must be a while back that it happened, but we want to make it. We are working under KEAMIS to register our farmers, make sure that we are providing for them in a transparent manner. Because if we don't register the farmers, then there is suspicion about our expenditure levels. For example, you said yourself, this is the rainy season. The rainy season is with us now, and we want to make sure that they get subsidized fertilizers. But we cannot get it to them unless we know who it is going to, and the general public also knows who it is going to. We also want to know that there is accountability in feedback. Using technology, we get feedback from the farmers that they have received the subsidized fertilizer that we have given them. Joriemb matatu e kaunti ma Migori obwogo mar weyo golo osuru ne kaunti no ponono ni piny owacho ma kaunti no okochopo dwachgi mar ma oting'o golo johala matindo tindo e ohala e tesend nyamburko duto e kaunti ma Migori, keto taya kendo keto ler e tesende mag yiego nyamburko. Kaka jafwambo marwa ma kaunti ma Migori George Juma leronwa, jo riemb matatu go oramo ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka chop dwaro margi. Jorie matatu gi e kaunti ma Migori mane wuok e konde duto e kaunti ma Migori ywak ne gisebedo kod midhieche mathoth mabende gisekono kata piny owacho ma kaunti ma Migori. Kata kamano piny owacho ma kaunti ma Migori pod odagi winjo ywak margi. Ukienda kuangalia stage yetu sasa imegeuza imekuwa jua kali. Watu wameweka huko vitu za jua kali zimejaa huko, watu wanafanya hawking kila kitu huko. Sisi hatupati hata space ya kuweka magari. Stage marwa kama ide gari. Stage dum. Wat pengo kama dum. Kwa seti mugik mamoro gavana, to gavana okdwa timo gik mamoro wa. Kamano. Omewa wacho ne kawuono ni ha. Wazevo mulea moromo. Kuangalia stage yetu sisi hatuna stage. Tunakata ushuru lakini tunapangia kwa barabara. Stage imemilikiwa na watu wa jua kali. Ukienda kukuja hapa Migori, stage imejaa maji. Wateja wetu hata kabla ingia kwa gari unakuta shaloa. Kani hotele ko jakom margi Henry Ojwang Ogombe, joma tatu gi ma Migori wacho, nesitend kata kati chungo geche mathoth e kaunti ma Migori, ma oting'o mano ma Migori, seche ma koth chwe, koro pi pong'o, kabende moko kuomgi onge kata taya ma ginyalo tiyo godo e seche go mag otieno. Aywago stage Masuri. In a pathetic way. Nwaywago wach uso ma Hispania togi wach uso mantie Keancha. Nikech Keancha koro nyaka bete use Baspa. To Baspa weche ng'eny. Tunaita governor haje tukutane na yeye tuongee na yeye tumweleze shida zetu hataki kuja. Stage ya Sirali imechukuliwa, ukija siku ya Jumamosi na Jumanne imekuwa ni soko, ndio watu wanateremsha hata lori zinateremsha mtumba. Ogombe wa negi sistema wuoyo kod ten piny owacho ma kaunti ma Migori mondo kochop dwaro margi. Kata kamano kod iterogi mana kodi kon koni. Kabende saa koro chopo ma gin giwegi okama koro gidhi kao en weso osuru. Yie owinj jogi to ka ok onyalo winjo wakawuono waromo chieng' tich ang'wen, kiny tich abich, ngeso gi Jumapil. Wuok tich ok wabi chulo ushuru mar kaunti. Kamako bi morom kodwa. Waonge wach mora mora, wan gi weche mang'eny ma ok wanyal wacho media te, omiwa thuolo mondo mi rom kodwa wawach weche machandowa. Jorie matatu gi wacho ne gigolo osuru mathoth to piny owacho mar kaunti ma Migori kosedewogi. Kabende giramo ni pone piny owacho mar kaunti ma Migori okawo okang' mar ka nigi lwasi makare matimo ohala to gin giwegi ok ginyagolo osuru. Ukienda kuangalia vizuri sisi tunatoa ushuru na ni haki yetu tufanywe kazi. Mimi kwenye stage yangu hata reinforcement hakuna. Sisi ili gari kifanya makosa sisi wenyewe ndio tutakimbia tukimbizane na gari kwa barabara. Tatu to wariek to kwa loko pachwa. Odhi yudore kamarach. Meo be wameo. To jogi nyako ng'ingi magi. Niki jogi kata mana governor manyuwuok. Former governor Okotho bado. Nyong'iyo ngimagi kendo nyogi dak maber. To koro en bende nyako ng'ingi jogi, wewe jogi chuodho. Kwachako goro osuru gi miuru. Kigik masara yudo tol kanyi giko to yudo chuma kanyi golo osuru. Kibiri gik masara imiyo osuru.
ibiri Migori town igolo suru en osuru motokoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruog jopuonj sikunde primary Kupet bade ma Embu koro yango ni pek mar yudo chenro mag thieth kokadho insurance margi ochuno ni mondo giti gi yedhe mag nyaluo. Ma kaluwore gi rem ma chwalo ne ute mag thieth gope megi e bwo okumba manyien mar thieth ma SHA, gino mochuno jopuonje kaunti no mondo many yore mamoko mag thieth. Kaluwore gi jagoro mar riwruogno bade ma Meru Jacob Karura, gichano mar bago ng'anyo wira ni chal ma kamano osethiro tijegi. Walimu ambao wanafunza sehemu za Ishiara, Chiakago, Makema, Karapa, hakuna hospitali hapo ambayo inaweza kuwatibu. Kwa hayo sasa, walimu wameingia kwa kichaka kutafuta mandawa kutoka kwa miti shamba, wengine wanakimbizana na wanyama ili watafute miti ya kutafuna, sababu hakuna mandawa hata kidogo. Ningeomba serikali tafadhali isuluhishe hili jambo ili walimu wetu warudi kufunza kwa mashule yetu. Weche mag tuke ni tim mar Kenya Harambee Stars nowuok amodhi gonde 3-3 gi tim mar Gambia e tuke mag adhula mar manyo otiko madhi e World Cup ma bende biro timore higa manyien. Tugoni nogoyo alap mar Alassane Ouattara Olympic Stadium e piny Ivory Coast. Mohamed Bajaber, Wilson Lagumpae maduto notugone tim nieri kuom thuolo mokwongo nomiyo Kenya gonde 2 eka Michael Olunga bende nomedo gol mar 3 kokalo opich achoma tielo 12. Musa Baro noloyo gonde 2 ka Yankuba Minten nomedo ne Gambia mitayo gi kocha machon mar Gor Mahia Jonathan McKinstry. Mane mokelo e giko mar weche manyien makagi kacha wadiche enye odo mar ka weche manyien koromo sa 1 ibro winjo weche manyien mag ang'ich welo to sa 3 oimore. An Milton Ochieng, oriti masane. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave.
A happy mouth is a happy mind. This World Oral Health Day, Sensodyne is giving you 50% off on select products. Grab your pack from any Carrefour, Naivas, Chandarana or Quickmart stores only from 20th March to 23rd March. Ok an ema sechiko beduru giteko